CPA za Kimasiro. Yes. Nitire wach moro mabende no wacho odiochieng' manyoro kod jatend migao mochung'ne wechego mano jagoro mar koto Francis Atwoli. Odiochieng' manyoro e kinde mane oloso no wacho kanyo ni owinjo bed ni deductions ma itimo ne jotije dwe ka dwe. Owinjo bed ni o affect basic salary ma ok gross pay ma ichulo ng'ato. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni mano biro bedo kakelo pogruok mane ahinya to e osara kata e omenda ma ng'ato yudo modok godo dala dwe ka dwe. Ngini gima nyalo wacho ni kanyo mokwongo okay marach Atwoli osetimo his part. Sani koro nego be ni ng'ato be kawo to timre nade chore mbele. Gima miya wacho kamano en kama gima wacho no ne kare to gin joma contradict themselves. Ni ka giwacho kawuono kiny kendo giwacho mopogore kaka ne giwacho. Gima wacho no ne kare kwa wuoyi gross salary chira ni macha malang duto mitimri nade mimi duto nego bedni gisani salary is on the tax osuru igo le gross salary chira ni kano mi kata allowance moro mar ot mar rent to chako duogo mi allowance moro bende mar ndara kata wawache ni transport to INT gimiluongo ni basic salary mano koro osara ma uwinjru gi wuon tich ai ticha kimedi malang kata allowances moke wiye mane makoro kose med malang to loso gimiluongo ni gross. Pogruok mantie en ni gross ng'eny kendo no med nyaka malang med nyaka allowances mimi gross ng'eny, okay? To basic salary ni piny mar gross salary. Gima Atwoli wacho en ni onego bedni ing'ado osuru kata iketo osuru e wi basic salary. To ni ko keto e wi basic salary to dhi bedo piny. Osuru mikawo bedo piny. To ko keto gross man malo cha. For example, king'ada 30% kata tamalo 30 e wi gross salary. Wawacho ni gross salary mara en 50,000, okay? To maybe basic salary mara and 40,000. Tendani wawinjri utich no nego bedni miya 40,000 lakini koro omeda allowance moro mar rent kata 1000 omeda kata mana moro mar ndara omeda allowance moro mar ndara 5,000 to chako duogo omeda mar rent 5,000 maloso kora 50,000. Kigo 30% mara 50,000 mano mi pesa di. To kigo 30% mara 40,000 mano mi pesa di. Kori bro yudo ka kokete gross salary pesa michuli ni otimre nade ni malo. Pesa ma serikal kawo in terms of osuru otimre nade ni malo kokete gross salary ma 50,000 wacha. To ko ng'ade mnagi basic salary ka tena Atwoli temo wacho ni ntie allowances monego beni koro komi to kik ng'adi osuru. To bendi paro ni magi gin gigo minyalo kete tim adiera mar mondo mi kochopo miso dwe adiera ng'ato ka nitiere omenda mabalang' miyude to ichamo omenda mabalang' no kimor ok ning'e ni koro ni koyude to ihuma ni dong idhi ng'adi osuru kocha dong ma kendo gi lweta nono. Ema miwinjo ka chako na Atwoli osetimo partner. Gisani onego bedni ng'ato none matimre nade timo partner. Mimi wacho ni kamano en niya kadwoko penjo ni en niya gini ober lakini ok bro kete tim. To koko kete tim emiwinjo kaka japiny go koko to nitie migepe kata kaka FKE Federation for Kenyan Employers. Jogi nogolo report ma very clear mano wacho ni osuru ing'ado e yo mamalo jopiny hinyore. To kalure go osuru ming'ado e yo mamalo ji mang'eny oseriembe tich. Tiende ni employers jogo mandiko ji neno ni koro kosuru ni malo ok ginyal timre nade ok ginyal endelea gang'owa gindiko ji jomoko nyaka dhi dala. Atwoli makoro wacho no kaka president onego bed ni timo no wacho na Atwoli contradicted this. Atwoli nobiro mo wacho ni gigo are not based on data. To kendo mago gik ma fake. Makata nyoro ka nying'iyo Federation of Kenyan Employees nyoko mi chance. No tami gi wuoyo. Mamano pok nwaneno nyaka nwachak neno gigi. Koro tiende niya Atwoli wacho maber lakini kochopo implementation ok biro bedo implemented. But who will be the first person to defend the president or to defend the nation? Obro bet mna Atwoli achiel ma pod timre nade ma wuoyo. Koro Atwoli gi ntisa mage opeke to ntisa magi wuoyo. Ka ji obet kaka ji nyobet cha to gitemo wacho gima japiny gombo winjo. Lakini gima japiny gombo winjo no en adieri but ok ginyal time kaka japiny timre nade dwaro. Tinoni giwacho sama president obet to giwuoyo kaka gin ma gitimre nade gidwaro
Tene ke dwani japiny mondo bed mamor. To kan ji osedok makuru ji osedok e offices gi to contradict gik ma jopiny dwaro nade ma jopiny dwaro. Nikech obende kara kanyo wacho gini nyaka bed ni an gi data moro. Which data? Mopogre gi gima nya FKI wacho no. Koro wacho to wacho maber. Adieri okonego bed ni everything bedo taxed. Kwa we about usuru tadieri onego bed ni wang'iyo gima onego bed ni ng'ado gi gima ok ng'adi mondo japiny oyud konyruok. Matuoli wacho no adieri nyalo duoko burden kata usuru piny ming'ado japiny ka dwe rume malang'ne. But the same Matuoli ok adwa tiyo gi words moko ma samoro ok donji, but gini makoro kendo gigone sirikal peke sama sirikal timo ang'owa hinyo japiny. King'iyo Atuoli maber ok en Atuoli machon, en Atuoli masani maparo ni ng'ato ka ng'ato gi sani tho gi iye. Mano nyalo wacho ka jatend piny kata wanyalo